Romoni. Jatend piny Kenya William Ruto wacho ni piny owacho chano biro medo dino ne mwandu moko kuom mwandu mowuok e pinje maoko ma inyalo los e thurka kaka yo mar loso thuolo mag tije ne rowere. Ruto manotelo e nyasi mar sidho rowere 3,500 ma otieko tiegruok e chenro mag vijana tujiajiri bende ne osingo ni piny owacho biro medo keto mwandu e tiegruok mag rowere. Edwin Okoth miyowa ler. Jatend piny Kenya William Ruto ne owacho ni bang' kawo okenge mag jiwo weche mag somo e pachoka, mahino koro nyaka kete weche mag manyo ne rowere tije. For a very long time, we always were planning on how we educate our young people. But we have never had, as a government and as a nation, a comprehensive plan on how to create jobs. And I am very proud that this year we were able to have a comprehensive plan on how to create jobs. Achiel kuom okenge mag loso thuolo mag tije kaluwore kod jatend piny en gero ute manengogi ni piny. Okang' mano osewe jogo ma osebet ka ng'ur e wi ng'eto mag osara mag jotije mondo chop lekno. This housing plan is not so much about the houses. No. This affordable housing plan is more about the jobs for young people than the houses. And our plan, and I'm very happy that you people can see through it, our plan is to employ at least 1 million young people like yourselves. All we are asking is 1.5% of what I get so that we can create 1 million jobs. Bang' medo osuru mag kombe kata otendi mawuok e pinje maoko, Ruto koro lieko ni piny owacho dhi dino ne mwandugo mondo thuolo ne ojende maloso mwandugo e thurka oyudre. We have also made the deliberate decision that to be able to give people like yourself an opportunity to grow your enterprises, we are not going to be importing furniture from anywhere. Yani tunaenda kuagiza kitanda, sijui meza, sijui viti, sijui nini, kutoka sijui China, kutoka sijui Marekani, sijui kutoka wapi, surely. Siyo ni wazimu. Jatend piny bende ne omedo ni oken mana kombe kod oteni kende ma igeto e chenrono. Hatuwezi tena kuagiza ati simiti, ati tuagize ati steel. Imagine mpaka hata samaki tunaagiza. Unaona ile ujinga iko hii Kenya? Alafu kuna watu wanapinga, wanasema hapana, tuendelee tu kuleta samaki kutoka sijui wapi, tuendelee tu kununua furniture kutoka huko, tuendelee. Hiyo ni wazimu, please. Kaka piny owacho biro keto ratil mag kwan jok mayuto gi otenore e ohala makelo mwandugo kod jogo maloso gi e thurka koro en kwan ma pod nyalo kelo wich bar ne jotend piny owacho mabiro keto okengego e tim. Edwin Okoth,